Oyimore nyakwaro mogi intiere wang' saa mayudo weche manyien en saa 3 mar otieno kendo intiere kama kare mayudo weche manyien monon modo mabende olu e yo makare. Gima pod omako dho jo Kenya mathoth mabende pod igole paro mopogore opogore en kaka nyithindo biro riwore kod skunde mag mbalariany kaachiel kod chenro ma piny owacho keto e weche mag chudo, mano funding model mosebedo ka kelo liet e kind jonyuol kaachiel kod jotelo mawuok oko magolo dhogi ma opogore opogore. Bende weche motenore kod ng'anyo mag jopuonj ana bende koro chuchieng' kalore ni riwruok mag jopuonj pod ogo nyon ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi mabende gichano chako timo chieng' wuok tich e pacho kaendi manigeno ni skunde ibiro yaw kaachiel kod apisas mag obila bende koro yango ni gibiro golo omenda ne ng'ata ng'ata mabiro yango kuma Jumaisi nitiere mabende ne oringo mowuok e od twech en kaachiel kod achije mamoko kabende ge sani kapo ni nyalo yango kuma intiere to kara intiere kod mich mar omenda ma apisas mag obila biro chiwo kaachiel kod kawone nchindi chang'wen odiochieng' mabende biro bedo ka wantiere kod sigana mar gin kanyo miyo kik idhi mabor magi weche ma wamiyo pek ge sani. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Ogai mar doho Martha Koome en achiel kuom jotelo mowuok oko ka jiwo ni omenda mag bursary duto nywandi agulu achiel ne keto somo nono maonge chudo. Obila singo mich ne ng'ata ng'ata mabiro fulo kama Collins Jumaisi nitie bang' kanyo ringo kowuok e sel mag Gigiri kama ne ogeng'ne kaitude gi nek mar oganda Kwari. Gimedo wako kik otin an kura sechame diriyo to kanene aonge kode to riemba kuro kang'eyo ni to itimo nang'o. Dongo mayudo pes Inua Jamii ywak ni pesa no gikaw kuonde maboyo matamogi chopoe. Yakwara mogin thuolo matudri koda laina matudo kenari adek auchiel nono achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mar en Wilson Ochuka, kamoro achiel nyaka watieki. Ogai mar doho Martha Koome koro riwore kod jo Kenya madwaro ni mondo omenda mag bursary migolo kod jotelo mopogore opogore koting'o jod bura choki kendo keti agulu achiel mar siro somo kendo ni somo bedo manono e pacho ka. Komo koni lai ma piny owacho tiyo go sani e siro jopuonjre mag mbalariany nyalo kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochan manyaka sani oyudore kidieny midendo ni band mamiyo jonyuolgi nitiere kod ting' mapek. Ogai mar doho wacho magi kinde ma jaleg kweth manokedo bura malo Millie Odhiambo e twak mare gi Ramogi TV koni gidhi bedo gi twak maneno ni omenda mag bursary ochoki kendo kete agulu achiel mar siro somo manono e pacho ka. George Bati miwaler. Kaka odiochieng' medo wilore gotieno kendo jopuonjre sechako donjo e kuonde tiegruok mag mbalariany manoluonggie. Paro medo wuok e wilaya manyien ma sirikal tiyo godo e chiwo sir mag omenda ne jopuonjre madonjo e mbalariany. Ogai mar doho Martha Koome owuok ka jiwo sirikal mondo nono matut laino ka okoni ka oti kode kaka en gie sani to dhi kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochando ma ema owinjo bed ni yudo sir mamalo kowuok kuom sirikal kaluwore ni thothgi osenyiso ng'ur ni oketgi kidienje kata band madhi miyo jonyuolgi ting' mapek. Child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family, has been put in band 1. Ka imedo manyo kenge mag neno ni somo bedo mayot ne jopuonjre mathurka. Ogai mar doho Martha Koome manoyuoro e romo mar duol mar kanisa NCCK koro dwaro mondo onywand omenda duto mag bursary ma igolo kod jotelo moyier kod bede migepe mag sirikal kendo ketgi agulu achiel moket ne siro somo. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? E twak mare kodwa e Ramogi TV, jaleg kweth manok e od bura mamalo kendo jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koni kata bedo ni moko kuom jood bura nyalo kwedo parono. Yo makende mar konyo jopiny en choko omenda duto mag bursary agulu achiel ne siro somo manono. Ineno ka mbunge CDF golo bursary, jo MCA golo bursary,
Governor golo basari. Presidential nitiere presidential basari bene kanyo. Private entities begolo basari. Women rep begolo basari. Bingeni pesa ni de choke te. Ticket education. Bingeni education beda free. But nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso mae chik mondo ma otimre. Ne wasewacho ni wadwaro ni mondo time e chik manyosa manywa romo gi education. Yes. Wacho ni wadwaro ni mondo kaw gigi te. Ang'e ni nitie wabunge mok be dwaro mano. Nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka mi ting'ori malo. But kwa dwa konyo jopiny mar adieri to wachoko pesa gi kanyakla to keto bed free education. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua okone sirikal nyaka many yo machielo mar siro jopuonjre ka oluwo ni masani nyisa kwede kendo dhi ng'ang'o kor jonyuol. This model, if implemented without meaningful public participation, is not only unconstitutional but also discriminatory. It exacerbates the socio-economic inequalities that already plague our nation, denying countless young Kenyans the opportunity to better their lives through education. Ka paro medore kendo kwano medo gore ewi yore mag reso jopiny ewi pek mag somo. Penjo en ni to bende jood bura kod jotelo mamoko moyier biro yie mondo gol basari e lwetgi. Wuotho chakore kendo wamanyo duoko. George Bati, Ramogi TV. Kweth jo apiko mawuok South Kaboche kar chung'od bura mandhiwa e bor riwruok margi mong'ere kaka NASA CBO owuok oko mar konyo ting'o malo rang'iny mar somo e gwengego kaluwore gi chenro mag dhigo nyime mar chulo omenda mag somo ne jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma ochan. Riwruogno ne jobodabodago ne ochako higa ma 2011 kendo achiel kuom chenro mag dongruok ma gitimo e jiwo somb jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Ka jo apiko osebedo ka solo omenda gin giwegi e riwruok margino ka chenro mag Harambee bende giloso mar bugo chenro ma gin go mar chulo school fees ne jopuonjre ma ok nyal yudo kaka somo e yo mayot. Nitiere nyithindo moko ma ok onyalo. Koro ne wabiro in terms mag boda mondo wariwre wayud yo mwanyalo konyo godo nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. Higa mokalo ne wagoyo Harambee kendo ne watero nyithindo 100 e skul. Gi sani ne waga Harambee ne nyithindo 160. Nyithindo gi somo e secondary, wantie nyaka gi jo college, nyaka gi jo university bende wantiere godo. Rubni osebedo ka neno ka dang' okonywa kabisa nikech allocations mag county bursary gi national bursary ma en constituency weyo nyithindo moko oko. Kaeto nitie sama politicians jo siasa donjore kori penjo ni ng'ani be ne en kodwa. Koro nyithindo gi kodong' oko to challenge bedo. Sama nyathi ma nyako bedo oko iriembe to duogo ema joma chuo yude. The entire government, especially joma chalo kaka jo county nyaka warriors magwa o chip in mondo wakony nyithindo manidi. Kalore gi support ma gimiyowa financially, an gadier ni somo marwa dhi mbele maber kendo wabiro tiyo matek mondo wamorgi. Riwruog jopuonj ma NAT ka dhood nam chumbi koro kwayo jonyuol mondo ikre mar bedo kod nyithindo e mier kaluwore gi ng'anyo ma gichano bago chakre chieng' wuok tich ma bende skunde igeno ni biro yaw. Kane giloso Mombasa, riwruogno kotelne kod jagoro ma Kilindini Mombasa mano Dan Alo koni en midhiero ni kata bang' piny owacho keto koke moko kuom winjruok mane giketo onge kata achiel mosetim e gino momiyo koro gichano ng'anyo. Moko kuom ma gin go en ni piny owacho rem chulo gi osara kaka owinjore, rem ndiko jopuonj tich ka achiel kod rem chulo omenda mag thieth e kind weche mamoko. Chakre proga auchiel okinyi momiyo wakwayo jonyuol te oket nyithindgi dala, nyithindo te bedo kel kwe mondo sirikal otim matek e mesa manyo gikelo mondo kik giketh time nikech wamiyogi question auchiel. Na achiel owacho ni mondo omi jopuonj nyongezo mar salary ma chakre katiba 2021-2026. Pia wachako wanyo jopuonj 46,000 mancho ni tiyo tich ma kibarua omigi tich mar kudumu. Bado tuko tayari, lakini yale ambayo tunataka tuongelee ni kwamba wakamilishe, kwa sababu sisi tulishamaliza. Ukishaongea ushaweka kwa karatasi, basi unangoja kujibiwa pia kwamba kuwekewa tiki. Hata mwanafunzi anapofanya mtihani
akijibu sasa ungojea yale majibu. Mimi nasema ya kwamba muda ambao umebaki ni kidogo, lakini mazungumzo hata dakika moja inaweza kufanyika na yakamaliza kila kitu. Kwa hivyo huo muda uliobaki ni kidogo, lakini wakiutumia vizuri serikali wanaweza kufanya mgomo usiendelee, lakini wakikosa si tuko tayari hata leo. Suluhisho la kudumu katika masuala haya ya migomo ni makubaliano yanapowekwa yaweze kutimizwa kwa wakati unaofaa. Somo Julius Migoso wacho ni dwaro mose chwal kod jopuonjre gin magadier makmane pinyo owacho gi esani onge kod nyalo moromo gi sani kakulose kaunti ma Mombasa. Migoso olero ni ibiro neno ni migao mare obedo e twak gi riwruoge mag jopuonjre mar chungo ng'anyo mochan chak tarik 26 mano dweni. Ng'anyo ma kama wacho ni nyalo rocho chenro mago mag skul kendo hinyo jopuonj kalore ni matam mar adek matimo tok romo manyoro nyobagi kod jopuonjre kod riwruoge mago bendo chung ne weche mag somo kaachiel kod duol mandiko gi TTC Manorem Nyagulemo. As we speak today, the NAT leadership is meeting with the leadership of TSC to discuss on the issue of the strike, because the issues that the teachers have raised are legitimate issues. These relate to the CBA that was signed and for which this is the last portion of it. It also relates to the question of their teachers being promoted. These are legitimate issues that we are all facing, but the government is also facing legitimate challenges, as I said, of resources, and what we have agreed as a team, because we are working in the best interests of the learner, will sit down, and that discussion that is taking place is to ensure that the strike is averted, because this is third term and a solution is gotten to those issues, and I'm positive. Ka wa dhinyimen jawache lo pinyo wacho Isaac Maoro dok ne jatend piny William Ruto kalure gi weche mosebedo kowacho ewi chenro mosebedo ka oyango e pacho ka kolo setwak mare. Maoro wacho ni en ting' ma pinyo wacho mani tich one ni chenro duto mag pinyo wacho mokalo otieki e yo makare. Maoro bendo lero ni chenro gi duto gin mana mag cholo dongruok e pacho ka kendo mag bero ngima oganda jo Kenya. Tukumbuke kwamba serikali inaendelea zaidi ya awamu awayo yoyote ama muhula awao wote, kumaanisha kwamba iwe ilifanyika lazima miradi hiyo iweze kumalizika, na ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti, lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu. Apedha ewi achich mitudo kod nek ma kware Collins Dumaisi kod achije moko magin jopiny Eritrea manopusore kuketo sendo bila magigiri odonjo odiochieng' mar ariyo. Apisas mag okwach kich osingo mich mar omenda ne ng'ama biro golo maling'ling e konyo bila MVA. Pedha bende ne otime od bura ma komanda mar obila Jackson Sang, kata kamano onge gima ne oyudi matudo pondo mar achijego. Opingo manogo lwet Dumaisi bende osekaw kendo timo ne nonro mar fwenyo ng'ama dibed ni ne ogonye thuolo. Magi timore ko bila abich ma oketo sendo bila magigiri manriko telo arite te sendo ne odiochieng' ma nyocha achijego ringo nowe thuolo gi rambun moro siling 200,000 moro ka moro. Ka jang'ad bura Martha Nazushi oyango ni jogo matimo nonro ne orem chiwo neno moromo jiwo doho mondo okaw okang' mar geng'o ne obilago. Kadhi Kibra eni luoro gi kuyo mapeko kwa kochunya nyuola moko ariyo e kar dak ma Kibra tokia wuot gi ariyo olal miru nyaka kawuono bang' ne gilal jumbe adek mokadho. Kaluwore report manochwal ka obila werego bende gin osiepe mangita gi del to gin joriemb apiko e kar dak ma Silanga kata High Rise neni kanyakla otino ma piny Oruoro tarik 3 mar dweni to nyaka sani pod ok one ndachgi. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero obila ma Kibra oramo ni jowadgi Malang'ata ema timo nonro, werane kono ema ne ochwele report mokwongo.
Anyuola mar Wanjau Mwaura modak e kadak ma Haras Kibra dhi nyime gi ywago reyo mokalo kendo lit manie chunygi kuom ndalo 21 mosekalo mono ginindo ka giparo wuodgi Moses Mwaura mane olal e yo mapodi ok oyangi nyaka sani ka en kod osiepne Boniface Ambaso. Moses Yande ong'ere kaka jariemba piko e alwora ma Haras gi Silanga kendo lal mare oyo min oda gi pek mokalo. Wamachilie tu jumi sina ratiba pa kuenda hadi sai nyumba sina mtu kunilipia. Kumthulo giduto gisemanyo Moses gi osiepne Boniface to onge duoko. Tukaanza kukaa tukasema acha tumngoje labda atakuja. Ikafika saa 10. Ndio sasa tukaanza kuona hapana juezi acho mtoto hadi kila saa aje kosa kunipigia kuniuliza niko aje mtoto wako aje. Sasa nikaona hiyo si normal. Au akaanza kuniambia labda ameenda mahali. Mimi nikaona hapana. Nikasema Moses haji kuwa hivyo. Sasa kutoka hapo kuanzia usiku ndio tukaanza kumtafuta. Sasa hadi wa leo hatujimpata. Lit mar bedo janyuol nonenore e lela wang'un Moses Wanjau kolero ni gisewuotho kuonde duto kama oting'o subtende kuonde kano ringreji motho nyaka tesendo obila to giwok nono. Haipoa waingilie hii mambo. Mtu hata kama ni mwizi onesho yuko hapa. Kama alifariki watupatie. Tuzike wenyewe. Ama namna gani? Mwezi mzima hajaipatikana ni mwizi. Ameenda na mwenzake hapatikani. So please just mturudishe vijana wetu and tutashukuru pia. Nilikuwa najua wote wawili but mwenye nilikuwa close sana na yeye ni Moses Mwaura Njau. Bang' chiwo lipot mar ng'at molal ka obila ne okongi ni sim margi nobedo mangima e alwora ma Olympic kilomita manyalo romo 3 kama kowuok Silanga kama ne wachore nonegi mogik gotieno no. Bang' lal mar rowerego apiko mane gitiyo gotieno no mabende ne en mar Boniface Ambaso obila lero noyudi ka ojwang' e bath chiro ma Toi otina chiel mabende Toi nowang'. Apiko no bang'e nochopo e tesendo obila Kibra bang' ndalo 2. Apaya ni machre ni jumbe 3 mokalo Boniface Ambaso ka chiel kod nyawadgi Moses Mwaura none mogik jumbe 3 mokalo kendo gie sani imanyogi kendo pok onegi kod anyuola margi. Police station ya Kibra walipatikana na pikipiki motorbike ya Boniface Ambasu na waku inform familia kina Boniface pikipiki yake ilipatikana. So there's also suspicion, a lot of suspicion from their end. Toka hiyo wakati tumepata pikipiki huko na tujapata information yote. Anyuola no mako chung motegno kendo gidwaro ng'eyo adieri kama nade marowerego nitie. Na sasa mimi nateseka. Jua hadi sasa vitu kama pampers mimi siendangi kazi. Hata usinirumie mimi. Urumie mtoto. Tunataka kujua the fate ya our family member na huyu rafiki yake. Ne walimo tesendo bila Makibra kata kamano jatendo bila Makibra Ibrahim Mohamed nolero wach mar lal rowerego gisewinjo makmana ni nonro osechakore kendo itaye kod obila mag okwach kich malang'ata kama ne anyuola notere ywak margi mokwongo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kwara makalure kod lipot mar Eric Owenga gwenge mag Kibra. Lipot mabende choponwa gi sani wacho ni Boniface Ambasu ma en jadak ma Kibra go lipot ni en kaachiel kod osiepne Moses Mwaura Njau ne giriembo apiko kadak ma Kibra kabende ne omdhigi kod joma pod ok oyangi nyaka gilak sechegi. Boniface gi sani oyude e tong' mar Kehancha kendo chwale kar thieth moro mantiere gwengego. Gacho ni chindo nitiere mar mondo mi ochako riwe kendo kod familia mare ka chenro mar manyo Moses Mwaura Njau en mano ma dhi nyime. Kore kind ji ariyo mabende wacho ni osebedi ka imanyo kuom thuolo mar koro jumbe 3 achiel kuom gi Boniface Ambasu en mano bende koro gesani yangore ni oseyudi ka bende ne oyude gwenge ma Kehancha e county sub county ma Kuria mano mabentiere county ma Migori machielo no pode manyo kora mgajwan kikidi mabor pod wantiere kod mathoth moiku ni chenro mar oimore. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3.
Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, halafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomotion na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chualist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. En jangolo mar ohangla mane omako piny kod wera achiel ma pod nitiere it ji mathoth. Kata kamano, penjo mokwongo ma inyalo penjori ni to nolal kanye. Ichungo kata dhiang' miltumo nade milaw. Koro an ma ekija, koro kawinjo kuma thum wake ma jogo nitie, amondo kanyo kabisa. Wende no bende nokelo ne ber koso pod osandore kaka thum ne wacho. Onyisa ba yawa kaunti. Ba kaunti watimo gano, adhigo ire. Kuni ng'en an akia gimoro amora. E chenro mar ng'e jothumbewa, Ramogi TV omanyo ma oyudo ogola nyundo. Kendo miyowa mbaka matut mar wuodhe kod chakruok mar thum e ngimane. Ogola nyundo sirikal. Antiere tego. Ero kamana eni. Tuon mra ero. Tich abichni gi Solomon Atito Kafaya e Ramogi TV. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV chendo mar oimore. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni piny owacho onge kod omenda moromo mar kedo kod lokruok ma chal ma kor lwasi e pacho kaendi. Magi timore ka riwruok pinje Afrika dwaro maromo $5.4 mar konyo siro kedo kod midhiero mag chal ma kor lwasi. Magi wachore kinde romo mane oyore kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mane okoni Afrika nyalo yudo fuong'ruok kapo ni omiye lemo mar jakom kuku ma tend riwruog Afrika mano AUC. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo manokelo kanyakla pinje kod jokanyo mar bedo kod lalruok mageto yudo duoko mag chal mar kor lwasi. Ka ema jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni piny Kenya sani onge kod omenda moromo manyalo konyo kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. I must admit that the impacts of these efforts are yet to be fully realized due to limited climate financial flows emanating from inadequate technical capacity to develop bankable proposals amid a complex and rigorous climate finance access requirements and procedures. E kinde romo mag riwruok mag pinje mag Afrika madwaro ni mondo pinje monyalo ochwal dola maromo $5.4 mondo osir godo pinje malokruok mag chal kor lwasi osebedo ka inyo. Experts and various studies have indicated that as climate impacts continues to
to expand and from droughts, floods, wildfires, heat waves, and many other types of impacts, the amount of funds flowing for developing countries continues to diminish. The expectation is the impacts of climate change and sustainable development goals require the tune of $5.4 trillion. Jatend migao mar alwora kod bunge Aden Bare Duale oyango thuolo ma Kenya nitiere kendo medo ni Kenya oula kanyakla kod oro ne oweyo kod midhiero malach kendo nyaka ng'i wang' mamuol. Coming home, the recent floods in Kenya resulted in over 300 deaths, displaced more than 400,000 people, destroyed thousands of homes, and damaged our very critical national infrastructure, including roads and bridges. The destruction of livestock and farmland further exhibits. Jachung' laro kom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga to oko ni pinje mag Afrika nyaka bi kanyakla e kinde sundo dwaro mag yudo sir makedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Odinga osingo neno ni pinje mag Afrika one wang' mamuol kopo ni oyudo lemono. I think it's because, I'm a candidate for the AU chairmanship. Africa as a continent still has challenges with access to some of the climate finance sources, such as the Green Climate Fund, Global Environment Facility, Least Developing Countries Fund, Adaptation Fund, Climate Investment Funds, as well as the bilateral and multilateral development partners, which are all well-established avenues for accessing climate finance. Riwruok mag pinje koro ikundo mondo ochwal pesa mag sir ma winjo beni biro konyo e kedo kod chal mar lokruok chal kor lwasi. Omenda manyalo romo taragana 5.4 omenda Amerika mondo mi okony e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend bengi maduong' mar CBK Kamau Thuge odok ne okang' mar chiwo rak ne kambi moro ma piny Jerman mondo mi olosi node manyien mar kongo mamoko ne Kenya. E nyim komiti mar od bura, Thuge wacho ni ne ochuno ni giti kod yoro rak ma panda kaluwore gi chike mayienegi timo kamano. Penjo bende opedhi mar gimomiyo chenro muonyo omenda ma shillings bilion 14.2 ne loso node manyien. Finyakidi nigi lerno. The printing is being done by a German firm, and it's actually one of the best firms. Mano eduoko mayande jatend bengi maduong' mar piny Kenya CBK Kamau Thuge ochiwo ne jofwambo tarik 7 dwe ni mar 8 kane olero ni kambi moro mawuok e piny Jerman ema omiyo rak mar goyo chapa kata loso node manyien ma pachoka. Thuge ne ochopo e nyim komiti mar od bura mar chiwo ler e wi oragno kendo yango nonro mar kambino mar piny Jerman ma owinjore olos ne Kenya node. Technologies, G&D, a reputable German banknote printing company was identified. Omedo lero ni oragno nochiw e yo mar aruya kendo ma ok oketi e lela kaluwore gi wuok mar kambi mar Delaru kendo mane dhi miyo Kenya bedo gi nok mar node. Departure of Delaru, the country was at risk of stockout of banknotes with great economic and national security implications. The classified procurement process was therefore necessary to avert the stockout crisis. Kaluwore gi chik matayo chenro mag nyiewo mag sirikal, kare mar 3 maloso e wi chiwo rak e yor apanda yango ni ka apisa mar omenda tayo chenro mar nyiewo mwandu ne sirikal e yor apanda e yo ma chik opuodho. Apisano nyaka chwal listi kod nonro mar mwandu go ne jatend migawo ma ok okadho tarik 30 mar dwe mar 7 e hik omenda ka hik omenda. Ripodno owinjore obed gi puoth mar gima omiyo nyaka nyiew mwandu no e yor apanda, nonro mar mwandu ma ichano nyiew e yor apanda, nengo mwandu ma owinjore nyiew e yor apanda, kaka budget, siro nyiepo mar mwandu go, report e wi chenro mar nyiew mwandu go, kod ler e wi gima omiyo nyaka ti kod yor apanda e chenro mar nyiew. Chik matayo bengi mar CBK kare mar 491 bende lero ni bengi no nyalo wilo node mokethore mana ka nodego oruchore ma ok nyal kongi, ka nodego okethore e rang'iny ma ok nyal resi, kata ka nodego okethore e lwet kembe kata jolony ma omi ting' mag sombo node.
Penjo mathoth bende ipenjo mar gimomiyo chenro mar loso node manyien dhi muonyo omenda maromo shillings bilion 14.2. There are claims that this German company that's printing the new notes had lost to De La Rue in 2018 for the printing of new notes. So what changed? Is it secure? Why did it not qualify then? At that time that you came to you now with mask over procurement and kept some new banknotes, what was the quantum as asked by the chairman? Very simple. As of today, the quantity or the value of the banknotes in circulation is well over 330 billion notes. So the 14 billion that you are mentioning, or the 109 that we have indicated in our presentation, is assuming that there is going to be a replacement of these old notes. Orak mar loso node manyien ni biro timore kuom thuolo mar higni 5 kendo kambino mar piny Jerman biro loso node mokwan gi romo bilion 2.4 ka kwan omenda duto ma oromo tiek chenrogi owinjore gikone bed shillings bilion 689. Thoth node ma kambino biro loso gin mag shillings 100 kod mago mag shillings 1,000. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ywak pod nitie wi nengo niang' manyo gol kod migawo mar pur tok bad migawo matayo chenro mag pur kod chiemo AFA medo nengo kuok shillings 4,000 michiwo kod 50 nyaka shillings 5,000. Kaka ripota maro Millicent Adhiambo lero no akwayo koro nitie mondo piny owacho orindode mag sukari mikele pacho ka kuok e pinje maoko mondo nengo niang' olosre. Kaluwore kod andika mane ogolo odiochieng' manyoro kod migawo mar pur ewi nengo manyien mar niang' ma omedore kowuok e siling 4,950 nyaka siling 5,000 tan ka tan, jopur niang' pod ng'ur ka koni medo nengono gi siling 50 kende chal ka gima sirikal dwa nego pur mar niang' pacho ka. Ok wayie gi wachni kata mathin nikech jogo gin jowa views magi gin okanyok gin mekwa gin mek milas. Koro medo siling 50 en gima yanyo jopur niang' kendo chal ka gima gidwaro ni mondo jiwe puro niang' nikech odanga wapur niang' to wadhi athara. Giyango ni seche ma lokruok gi iketo pachgi ok kaw gino mamiyo ok gimor kod kaka AFA tayo chenro mag pur niang'. Koro gidwaro mondo lokruok obede kamiti matayo loso nengo niang'. Sirikal bende ochuo koke e Sugar Bill obed Sugar Act mondo Sugar Board oduogi ota weche mag niang'. Bende dwaro gi maduong' en mondo Jatend Piny William Ruto e limbe mare ma Kisumu juma manyien obirom gi jopur niang' mondo okonygi kaka inyalo chwal nengo niang' nyaka siling 5,600 tan ka tan manyalo miyo jopur nwang' yuto. Jok ma represent wa a pricing committee should be our people. Mwabeto godo piny, mwawinjore godo, mwacho ni mae mondo udhi godo. Wadwaro ni yani ni mondo Sugar Act be mondo kel mondo Ruto signs the Sugar Bill mondo bed Sugar Act mondo wabedo gi Kenya Sugar Board. Once the Kenya Sugar Board nikre kanyo endo koro abro bedo gi independent board madilu gi weche mag niang'. AFA ok wadwar ka Ruto biro omedwa nengo niang' kowa kuom 5,000 ma jogo wacho to 5,600 katin mogik mane gima wadwaro. Jatend Kesma mong'ere kaka Kenya Sugar Manufacturers Association Stephen Legawa to yango ni wach sukari mawuok oko kadonjo pacho ka ema medo hinyo sektano nikech okang' makamano weyo ka jopur niang' weg kembe kaachiel kod sirikal duto yudo lal. It is these imports that are depressing the local sugar price, and because the cane price is based on the sugar price, then by all means the millers are forced to pay lower than what the farmer would expect. Gikwayo sirikal mondo ka okang' mapiyo mar tieko wach sukari madonjo pacho ka kowuok e pinje maoko mondo sektano ochung' motegno maonge ng'ikruok kaka owinjore. Wang'iso gi stop sugar import kech gin magichiwo license rema ni sukari nitie ninja ne wacho ni sukari orege mang'eny kabisa. Still sukari orege mang'eny
We continue to request the government to completely seal these points through which the sugar is smuggled into the country. Kata obedo ni jopur niang' pod ok oyie kod nengo manyien mane okal kod migawo mar pur bang' afa golo nengono kowuoke 4,950 tan ka tan nyaka siling 5,000. Gikwayo sirikal mondo neni gigeng'o rode mag kelo sukari kowuok e pinje maoko kikelo pacho ka mondo sekta no ochung' motegno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ka wadhi e gwenge mag Migori, jodongo mondiki chenro mar piny owacho mar Inua Jamii dwaro mondo piny owacho kelnegi omenda no machiegni kodgi ka giywak ni gitiyo kod omenda mathoth e wuoth ka gidhi omo omenda dwe ka dwe. Jafwambo marwa George Juma Miwalerno. Maromo jo Kenya milion 1.9 ma oting'o jodongo Mike Oniang kod mamoko mang'ao osendike bwo chenro mar piny owacho mar Inua Jamii. Chenro ni mano chakre higni machien osebiro ka geto bero ngima jogo mang'ao ma oting'o jodongo ka piny owacho miyogi omenda maromo 2,000 e dwe ka dwe. Kata bed ni omenda ni osejolo manjang' ngima jogo mayude moko kuom jodongo e kaunti ma Migori ywak no omenda ne sani koro lamlam nikech pek mar ngima ka gombo margi en mondo koro piny owacho koro medo omenda ne. Iye odigi medo wago nikech otin mabe kiduogo kode yot to nyikwayo negi kata mondo iwuoti negi ni kwara no dhi kamasara to gimidhiyogo ka tin. Moko kuom jodongo mayudo omenda ni e bwo chenro mar Inua Jamii wach ni kuonde ma giomo omenda ni koro bor mokalo ka bende gitiyo kod omenda mathoth e yorego mag wuoth. Kumwakawe bor wakawe Migori to apiko kao pesa mang'eny nikech ki apiko goli kaka teri Migori en siling 400 kiduogo siling 400 neno are ni en siling 800 siling 800 kadang imbi kao pesa no mi chiemgo mi kawe matindi chiemgo iduogo mna ot gi siling 1,000 ka wan gi kadiyo kuni nyalo kelwago kadiyo kata wachame kadiyo kata kidhi ot ka ok inwang'o asara mar wuotho matek mar pesa rumeyo. Brigita Ludo men achiel kuom jodongo ma oyudo omenda ni ben 2,000 kuom dwe ka dwe wacho ni omenda motiyo godo e yor wuoth ka oidho apiko koro rom nus mar omenda ni ma ichiwo kod piny owacho. An kura sechame diriyo to kanene aonge kode kiseyudo 150 1,200 pogne japiko shilingi 800 koro 800 kwenda na kurudi tek. Koro de yie to de gingeto wa pesa au wacham misara ka akadiyo ka moloyo dhi Migori. Koro waneno ni ka sirkal oyie to kelwago machiegni nikech wajoma dongo bende pachwa kaka rowere mating'o wago bing'e ni ginyalo malowa gikawo mang'eny moloyo kata kaka piko ningo oringi. Ywak jodongo mayudo omenda ni bire kinde no mamoko kuom jodongo mane ondike chenro ni mar Inua Jamii higani wacho ni pok giyudo omenda ni ka moko kuom jodongo bende ywak ni piny owacho odagi ndikogi e chenro ni. Asetemo kaka nyalore mondo mi ayudie pesa no ma ji yudo ni otama koro kang'eyo gimomiyo koro an gi kwayo ni mondo sirikal oyiew ni ondika omiya bende pesa ni achame dhi to iriemba koro kang'eyo ni to itimo nang'o momiyo mondo mi ayude. Moko kuom jodongo mane ondiki e chenro ni dwe mar 6 higani wach ni gisebedo ka gidhi mondo giyud pesa ni kaka ne okonigi kata kamano pok giyudo omenda ni kaka gidwaro mondo koro piny owacho koro ketgi e ler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonje kaunti ma Bay riwruoge makendo ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti no medo jiwo lweny mar kedo gi wach gamo iye mohiu e kind jopuonjre manyiri ma en achiel kuom obadho madongo mar rocho somb jopuonjre e kaunti no. Riwruogo sani tiyo gi yore ma opogore ma oting'o timo limbe gwenge mane kod midhiero ka goyo mbaka gi rowere kod jokanyo mamoko gi dwaro mar tieko midhierogo. Ali Abich miyo walero.
Kaunti ma Homa Bay osebedo kod midhiero e wach gamo yemo iwe ki nyithindo manyiri kendo lweny mar riwruoge mopore mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho osebedo ka kedogo kokalo chenro mopogore mag timo mar konyo jiwo jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Achiel kuom okenge mar riwruogego timo en go mbaka kod nyithindo manyiri ka gikelo kanyakla jokanyo sectors mopogore kama oting'o ruodhi kod jolupgi, jonyuol, bad migawo mar nyithindo kod jotend dinde ka chenro ma kamago gisebedo ka gitero e gwenge mani kod midhiero mar wach gamo yemo iwe ki nyithindo manyiri. Statistics from Clan Office wacho ni Ndhiwa nigi teenage pregnancies mang'eny kendo nyiri yudo teenage pregnancies sana sana ka gin e school. Wang'eni nyathi moyudo teenage pregnancy kata moyudo ich machon en shida ne anyuola, en shida ne en kendo en shida ne the whole community. Matindo kendo wabiro mondo wawuo gi nyiri matindo, wan gi chuo matindo be. We focus at ending teenage pregnancy and all forms of violence against girls and young women. Currently, Homa Bay, there are about 23% of the adolescents they are likely to be childbearing. So that is a glaring statistics. Riwruok moro mok mar piny owacho mar rowere ma ong'ere ni Champion for Change Youth Network ka omakore gi mar Plan International gin moko kuom riwruoge mosebedo ka dhi nyime gi chenro mar konyo duoko piny wach gamo yemo iwe kaunti ni ka gitiyo kod bad migawo mochung'ne chenro mag nyithindo. E kinde chenro mane gibago mar chiwo puonj e yore mag ritruok e kind rowere mane obagi e skund primar mar Ambusi e Kanchur Bura Mandhewa, migepe mag sirikal ne okone dwaro nitie matiyo kanyakla mar tieko midhiero no. Wang'eyo ni nitie gik mang'eny machando nyithindwa. Nitie kaka iketho ratichgi. Sana sana yemo hiu mwawuoye kawuono. Nyathi en ng'ama thin e higni 18. Ng'ata mathin e higni 18 mano nyathi. Koro ng'ama oterore gi ng'ama romo kamano to miyo ich mano child pregnancy kendo ng'ano onego bed ni mako kendo itere court. Jonyuol kaachiel kod jopuonj gi department mar joka children wapuonjo ji e weche mag rocho ratiro mag nyithindo kendo watemo tudore nyaka gi kanisni nikech kata muma bo wacho ni nyathi matin ok onego bed ni irocho ratiche kapok ogik higni 18. Constitution mar Kenya bende osiro mano kendo wagombo ni mondo mi nyithindo manyiri osom. E kinde chenro no bende ne oyangore ni moko kuom gigo mamiyo nyithindo manyiri donjo e badho mag joma chuo oting'o chan ma okwako familia mathoth, aole kind rowere kod koso ng'eyo makoro migepe go kedogo. Jowetewa moko wa e familia mok beyo. Kosa moro uchandu gimoro ineno ni kadhi ruoi odhi miya seche moko aole ineno ni ng'ane nigi mowir an be atimra nade an ere kika nya yudo mowiro idhi penje okoni ni an nadhi anindo gi ng'ama chal kama keke na yuda ang'owa mowir imbe kidhi tikia midhiero magino dhi kelo idhi adhiya ni dhi mi gima ni dwaro cha to tipo ni yudo ich. Machielo ben koso ng'eyo. Jomoko ok oseng'eyo midhieri ni ma donje keny kapod itindo timre nade kelo. Kwen mana joma nyiri kende to gin joma chuo. Wapuonjo gi bende mondo mi jowa machuo bende mi ong'e puonjo makar kende mondo mi ging'e ni gine magichiwo ich ne nyithindo manyiri. Omiyo kawuono gimbe gibedo involved and amor nikech Male Champion bedo involved. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi koro en kinde mar sigana en chieng' tich ang'wen kendo thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo Walter Nyambaga oseikonwa sigana kendo kawuono amanyo ni Chief James Onunga. Chief Onunga ne en ruoth kata chief ma humbe ne lach kuom tich mare alwora ma Nyanza inyato Kisumu. Chief Onunga ne Daniel Arap Moi omiyo teko kendo bedo dio makojolo kuom thuolo mar dwe achiel. Walter Nyambaga miyo sigand Chief James Onunga. Wayudo rwak manimba kendo go kwarado ni riep koni kod kocha kendo kapok odeko to min od Chief Onunga ma bende en nyari Chief Opiyo ema yawonwa mbaka ne mar chief nonyomo nyari chief to kendo chief notero ne chief dhiang' ne mar nyari chief nyaka nyuom mana dhiang'. Anyanya kach papondita nyarex Chief Opiyo the late. E higa mar 1939 Chief James Onunga ne onyuol kendo chako sombe Sagam kod Komulo. Osomo ka Sagam kaka nomiya historia yudo kosetieko mago kaeto dhi Komulo Mulo no Salmisen.
Chief Onunga ne odhi e piny libamba ma Tanzania, kama ne opuonjore wiro rangi kaka jawicho mang'ula. Tanzania ne opuonjore wiro range, kosewiro oduogo higa mar 62. Onunga ne ok ng'ama ohero bedo abeda mbem tap toko, kendo nochune mondo ochak manyo tije mane nyalo kelone nweng'o. Chief Onunga ne loso ndiga kendo ni kod lony manimba e loso kota pin mar ndiga, loko rabuon mar ndiga, nanga, nyororo kochot, kendo nodino ndiga mocho jiwi ni nyaka ndiga bed kod pom e wuoth. Noyawo tich papo nditi higa mar 63. Koro kanyo mitiyo loso ndigni. Koro kane wasekawre, koro watieko bang' higni 3. Koro waduogo Kisumu ka. Koro koseduogo Kisumu ka, odhi ondiko tich karanano. Koro ne en salesman notiyo ka ndiga ndigni manyien. Koro oduogo oyawo business mane. Ema koro noyawo niluongo ni Cycle Mart. Koro kanyo ne ndigni lilo gi joma ipuonjo. Kaka ne chief medo bedo e Nyakach, yo papo nditi, kendo fundi ma ji oluoro ne orado kod Chief Opiyo ma Nyakach ma gibedo osiepe. To kendo ne ok en osiepa. Chief Opiyo nosingo ne nyako mayom matin mapok ne ong'eyo chwo, ni mano nodoko jaod Chief Onunga mane en nyar Chief Opiyo. Ma ne okelo osiep kod tudruok malach. Chief nogwedhe kendo nomiye chir mar duogo manyo Chief Kisumu e higano. Babu wa ni chief. Ne en chief maduong' ahinya. Koro ka ne en chief, ne en osiepne kabisa. Koro ka ne jaduong' ne tuo to nowuok kode ma gidhi gibaye Nyakach. Mano omore, baba ne nigi gari. Koro koni gacha ni wuotho koda. Koro nacho ni wuod Kasagam. Nyathi ma nigi luor. Koro in wuoda. Koro ka chieng' Nyasaye okawa, aneno ka Nyasaye kona ni bed jatelo. Niyud chief. An minoro Onunga mar 5 matin mogik. An ne wayudre ayuda to koro through yuora. Koro yuora nosiepne. Ema koro bedo jawang' yo. Koro an be ayie. Ruoth nosiep wuonwa mawadgi babawa. Koro apoka chieng' moro achiel kapok atedo ka. To mama maduong' ne wuon mare otho. To gwelo wuonwa ni. To wuonwa koni nyathina. Wadwa tero osiepna moro e wuoth to wadhi kodi. Bende na yie nokaneno ka tekna. Ne wadhi Nyakach ka bodho. Ywago jaduong' Opiyo. Koro kanye mane wang'ere gi jaduong'. Ka ruoth en kama welo donje, kendo Chief Onunga noneno ni ber mondo keth lwete kendo mane kaka nodonje doho. Duk ruoth ema ne watimo nade ema ne wang'iepe. Koro chieng' moro ruoth onena kadhi Kibuye. Kaeto ruoth oluwo bang'a nyaka Kibuye gi Nyamera. Koro ema nolose wach modhi okona naluongo wadwa. Onena ka berne odwan mondo obed koda. Bang' chief ne yudo loch, nochako bedo kod riekni ma ok rikni kaka yor tayo piny. Nok en ng'ama ohero weche mikelo tipimo kok ong'e ng'ama okele. Kok kamano to wacho ni dhi dwar ng'ama wachoni. Weche mago yo mok adwar. Ka koro matek tiketou kanyachiel. Wapenjo kit ting' mane gin godo e dala Chief Onunga. Tedo ne yotnwa kabisa. Kech jaduong' ne ok chieme e od ng'at achiel. Itedo chiembe no to nogera biche moro kacha e toku kanyo. Ema ni tere chiembe ni ng'ato ka ng'ato kosetedo to tero chiembe kanyo. Kata doko ni chief ne kechero ne lunyo del kamar jo Filistia kamano. Anyola ne pare kaka ng'at ma kite chalo nade. Noko kete nyaka e dala gero moro matek mar tich ma oko cha. Dala ne ka no idonje. To iluwo mano para ng'ama ne jelo lowo. En opogo ji gik marom. Moko ne ni mama nigi nyithindo mang'eny, mama nigi nyithindo matin, mama ni onge nyathi. Teko mag Chief Onunga wachore ni nitiere kaluwore kod tudruok mare kod mane osenindo mane en jatend piny machon Daniel Arap Moi. Ndalo machon cha nitie gimoro miluongo ni Chiefs Act mane pod ka wan gi one party state nomiyo chiefs powers mang'eny. Nomiyo gi powers mana manyalo kata you can arrest kata even a minister, MP kendo in wang provincial administration e lower level ka.
kech gin mane national government nitiyo kodgi kaka intelligence agents at a lower level. Nomiyo the late chief powers momiyo umbe beno omedo dhi malo. Siasa ndalo moro ne ometni, machieng' moro ne obam kod jasiasa Akinyi Oile, kansila Nyomino, manonyono kokgi morwako gi Mariam, gi teko mar chief, midendo ni Chief Act. Okinyi Oile ne en jasiasa, to siasa ng'eni onge order. Shida nowuok ndalo mane the late senior chief James Onunga ne campaign ne Dr. Robert Ouko. To the former mayor miluongo ni Akinyi Oile ne campaign ne Boli, men Job Omino. Koro Oile, the late chief ne coordinate chief tema the entire region mondo support Dr. Robert Ouko. To ne en siasa matek, no yudo ka pod watindo. Anyalo paro kata ndalo moko gibiro ka Nyabera, kama sani luongo ni Nyabera Kasagam police station ni. Ng'eny ji to ng'eye ni Konunga police station. Kansila Nyomino gi moko ne temo kelo koko. Mano kawo gi moso gi Land Rover. Josiasa ne tudo Chief Onunga kod tiyo kod athiri kata agoko. Gino ma wuode wacho ni ne okel kod chik mar Chief Act. Gima nang'eyo ni the late senior Chief Onunga ne gi direct contact gi the then president Daniel Arap Moi. Ne gocho ne kendo giwuoyo. Koro powers mane en go ne en powers mani malo. He was the only chief manobeda appointed acting DO Mawinam ne then DC ne DO moro ne Asande. Onge chief mano setimo nya even now. En manobeda appointed motiyo for 1 month as a DO. And during that time mabende the Moi nomiye teko ma obedo senior chief. Senior chief machon ka okinya pimo gi sani. Sani yudo ni ng'ato ka ng'ato en senior chief. To gin dongruok mage ma Chief Onunga ne okelo. Maendeleo manokelo kotudre gi the then president Moi, okelo Kasagam Secondary School. Nyagol Migunyi. Gin mene gichako Kasagam Primary Secondary School, kendo ne gichulo school fees. Ne onge BOM. Gin mene gichulo school fees ne nyithindo manyako chopo 1987 ma national government okawo school ni. Ma en brainchild mare. Emomiyo kendo chak wadwa loso school moro ka an kansila ni senior Chief Onunga School for the Deaf. En school ma national government okawo ma wachake 2009. Bedo notiyo gi president Daniel Arap Moi omiyo obedo gi teko ma wabedo gi location marwa. Chief ne okoera soya kata mit bilie e tije mage gino mane chwanye kod okebe mage. During that time Nyalenda nen kama onge order. Obongo, Nyalianga, Rawor gi youths moko ma nentie gweng maka ng'ato akamoro bire gweng no to miya report ni chief odicha ji ang'wene odake to gin joma beyo. Koro nen gi intelligence network across village and even lendi manitiere e gweng. Wacho ni jonjore ne chalo chwar ni gwenge mag Nyalenda. Gino mane onungo kedo godo adua. Kopogore gi tijeno ne en osiep babana kabisa. To ruoth ne ng'ama orito arita kwe. Makasagam to gi Kolwa to en nong'e ji te nikech no oketo joge mane ong'e each and every person ma odak e area manorito. Wach moro ni wacho ni ka ruoth ochwadi achiel to mana ariyo. To ere kaka gini ne biro? Ruoth ne nigi joma chon miluongo gi ni askari kanga. Ne nigi bokara moko chwadi achiel chal ng'ama chwadi ariyo. Chief nogero kata ka tiegruok mag jok man kod ng'ol midendo ni Senior Chief Onunga School for the Deaf. Jabol nyolo tek kendo wan bende wanjejore kod adhula matin kod rowere matugo ka. Ala Nyakora Mugajwang', erokamno kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Agero ni in bende sigana ni otuchi. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Kauke sigand chief wadhi e county ma Siaya.
Piny owacho kaunti no kokalo kuom migawo mar pur chano mar gero kuonde kano cham, kothe kod mwandu mamoko mag pur e Ward 30 mondo okony jopur yudo gik pur machiegni. Kan lose nyasi mar yawo dero mar kano kothe chiro ma Nyalgunga e ward ma North Alego, Governor County no James Orengo nigi keto maino maneno ni ward ka ward ni kod kar kano kendo keyo mwandu mag pur. Loni mabiro konyo jopur e kungo omenda magisiko gitiyogo e wuodhe maboyo ka gimanyo mbolea, kothe kod mwandu mamoko. Nitie jokwa nyalo biro to timo sampling to ng'e gima wuok e siasa no. Kawuono odiochieng' ni wamor ka wasain MOU kod our governor rengo mosiro wa lwedo. Koro wadwaro ni wabed kanyakla Siaya County wati kamoro achiel. Wan kod nyithindo manyocha wandiko miluongo ni agripreneurs mwadwa tiyogo mondo kony department officers. Gin wabo tiyo kod kuom dweche 18 mondo gimed chiwo rieko kod information e weche mag pith, e weche mag pur, e weche mag aggregation, choko mwandu duto magisekayo kowuok e puothe, e weche mag value addition, neno cham kowuok e puothe to ok kethre kapod ok ochopo e siro, kod e weche mag dwaro chiro. Currently, CIB Keepers Cooperative Society has got a membership of 150. Our target is 500 for the whole of the Siaya County. We want the farmers in North Alego now not to travel long distances in search of fertilizer, seeds, or even lacking a place to store their grain and other harvests. So this grain store is going to play a very important part in addressing the needs of farmers to access seeds, to access fertilizers, and to have a warehouse where they can store their harvests. Piny owacho lero ni oketo maine jiwo tie mar teko mar kido mar nuclear maonge midhiero ne alwora kod oganda kachopiga ma 2035. Teko mar nuclear yango kaka mano mabiro konyo e jiwo medruok mar teko stima e pacho ka. James Katera ma en jata tije mar bad migawo motelo ne chenro mag teko mar nuclear wacho ni Kenya keto tudruok gi riwruoge mamoko e jiwo teko nuclear maonge midhiero. Ne olosi romo mare gi jata tije mar kambi nuclear piny France William Magud e bura Nairobi. Romo bende ne oyore gi jakom board marango chenro mag teko nuclear pacho ka endi Edick Omondi Anyanga. Mano romo mayo gitimo motene romo mar weche nuclear madhi nywando piny Amerika kod pinje mag Afrika. Romo biro bagi pacho ka endi kendo biro yweyo jolony kod jokanyo e sekta no. We have our own timelines as a country, 2035, that we are able to operate a nuclear power program. So we must get it right, DG, and we look forward to deepening our collaboration with NEA and work towards a nuclear-powered country. We have seen that as they have embarked on this discussion, that their infrastructures at the policy level, at universities and industry and regulatory organizations really are not prepared for new nuclear technologies. So they have a lot of work to do. And in that, they're very similar to where you are today, trying to build the expertise and the infrastructure to prepare for this new adventure in building advanced nuclear power plants. Africa has becoming extraordinarily important to the future of really the whole planet for a variety of reasons. But it's also a place that still has a lot of work to do in terms of economic development and electrification, and the effort that Kenya has undertaken to bring nuclear power to your country is part of a solution. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#
hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chalo ot machwer. Dako ma ot makeko. Okeko nikech nitie gimomiyo. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayangoni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Odhi weche mag tuke. Nyasi mar yawo tuke mago mag Patron Cup ne obagi paw tuke mag golf mano ma Muthaiga. The Patrons Cup oyudo sir mar kambi mar View Travel. Ka The Patrons Cup en piem mano mar timo raparne manen patron mar Muthaiga Club mano bende ong'ere kaka Mosenindo Mwai Kibaki, ma bende yande ne en jatend piny Kenya. Na most of the boys wanacheza vizuri na niko sure by the time watu wanacheza the 5th game watu wataona different Bandari FC, na our wish ni tuko na all boys in good health, both physically and mentally, then at the end of the day ni kupata results. Tuko na youth na experience, then uko na team ambayo miaka 2-3 hakuna mtu atakuwa naikaribia. Koromogi mano kanyo en gima iluongo ni riwruok. Kata kamano muneno kanyo ni weche motenore kod Bandari. Moloso kanyo ne en kocha mar Bandari luonge ni Ken Odhiambo. Oyango ni timbe oikore kendo gin gi geno mar biro laro kombe mar league maduong' ma piny Kenya season ma 2024 2025. Okaw kar John Baraza bende gi sani koro en jalupne. Okanda mineno kanyo motelo ne en mar Bandari to ok mano mar Patrons Cup ma bende ne wasomo kanyo. Kodhi nyime ni jaloch ma midila mar mule ng'we mag Olympic mita 800 Manuel Wanyonyi biro telo ne jong'wech mag Kenya e piem mag Diamond League bade ma Lausanne e piny Switzerland otieno ma kawuono. Wanyonyi biro telo ne jotugo ka moting'o Mary Mora ma biro piem mita 800 ka Brian Komen kod Timothy Cheruyot biro piem kod japiny Norway mano Jacob Ingebrigtsen kod Cole Haka mar USA e ng'we mag mita 1500. Julius Yego bende biro dwaro doloch bang' bayo tong' maromo mita 87.72 e piem mag Paris ma bende ne obedo e namba 5.